Next is Ministry of Investment, Trade and Industry, Honorable Salim Vuria Mugala, accompanied by Abubakar Hassan Abubakar, Alfred Kombundo, Dr. Julius Mukhwana, in the presence of Honorable James Kakuya Mwangi, if he is present. Next is Minister of Education, Mr. Julius Migos Ogamba, Cabinet Secretary, Dr. Belio Kipsang, Principal Secretary, Dr. Esther Moria, Principal Secretary, Dr. Beatrice Inyangala, Principal Secretary, and in the presence of Honorable Julius Meli, if he's around. Nyakora magajuang chenro madhi nyime kanyo en mara keto kogno ugirimiti mar tich joten migepe gi jogoro mongirore kar jogoro bende migepe mopogore opogore pacho kae keto kokgi e ugirimiti mar tich ma enyasi mobagi e kar jot mar jatend piny Kenya bor Nairobi kama nyaka sani ma keto koke sani en jatend piny Kenya William Ruto ka entiere kanyo koda jotelo mago mopogore opogore kama wabedo kae ka warango gi achiel kachiel. Bende wabedo kae ka warango gi Nyakora Magajuang ni thuolo ma wayudo kaka oganda gi gin magi. Kama ntie kanyo ntiere mano jatend migawo mag weche mag somo Julius Migos Ogamba ma bende dhi nyime kod chenro ma kama. Nyakora Magajuang